osedonjo ka John Were machiegni ahinya fulre ni nyikwara mogi migi nonro mari matin gimomiyo in ka lony mari e weche mag purge. Erokamano jatelo, ago mos kuom leo safari nende bor matin but achopo kanwang'o ka owadwa wuoyo wache Niang gi mbolea go kothego tamor. An kaka gisewacho ni nyinga John Were, ajalony kothe te bed mek Niang go mek oduma kila kitu. Koro kawuono wabiro wuoyo e wach Niang no. Gimoro ipotimi Niang mondo ji onwang' to kambwa mek Niang gin mage to gitimo nade. Koro wabiro konyre go wadwa kan nikech en sekta no. Wuoyo to wakonyre. Aparo jopur bronjo maber. Erokamano. Gin ang'o gini nyaka gie sani mineno ka samoro nyuolo ber kama nyo Kenya nitie nyoro e weche mag pur mar Niang gie sani. Eriko wacho wach mar kodhi. Kendo wacho ni kothe ma itimo sani gin kothe ma hybrid, gin kothe ma olosi ma oketie nyalo masani. Kowacho ni joma chon kata kothe ma jomoko pod samoro niano ni pod gitiyo gi kothe ma nyachon ma samoro ok nyal kelo yuto maber. Kendo king'iyo kata mana nyalo mar golo sukari e Niang mopidhi sani koro medore kaluwore kod kit kothe gi. Kupogore kod wende mowacho mar ariyo en wach mar mbolea ma itiyo godo e lowo. Wacho ni ng'ato ka mbolea to ola e lowo dichiel ma ok ong'eyo kotimo assessment kata kotimo nonro e wach man to lowo ma adwa kete mbolea ni en mbolea kiwango mane kata rapim mane mowinjo bed ni atiyo godo. Abro penjo Eric penjo moro but mana kiseduoko ma ni in iwuon iwacho ang'o e wach ni e weche mag pur mar Niang nikech pur mar Niang ok dang' iywagi ne kambi ni samoro kambi ochuli matin ka in iwuon kaka japur samoro no kitimo maber e puodho mondo Niang ni okelni yuto maber. Kachako wach pur, Niang dwaro pur maber, seedbed mayom, mana kaka cham mamoko. Koro inwang'o ni kisepure to nyaka waluongo monwang'o ni haro mondo puodho obed mokwe maonge kite. Puodho maler ma kata kikunyo to nwang'o ka puodho yom akiana nyalo wacho ne nang. Yes. Good tilth dho Kingereza. So ntie kise haro ibo bedo maber to drainage ma puodho bende nyaka warang. Niang ok dwa pi mang'eny. Tinwang'o ka farmers wa most of them gipidho Niang kuma pi ng'eny. They don't look at that drainage system. So drainage system mar Niang nyaka bed maber. Nyaka iket faros, mtache magolo pi kuonde mipidhe Niang nikech pi kakalo kuma Niang nitie to kata mbolea no kiketo to mbolea iywayo gu kodhno kata gu erosion. Koro miyo Niang kubed go health maber. Koro drainage ma puodho nyaka bed maber. Pur be nyaka pur maber mondo seedbed obed mayom. Then kumipure Niang the soil ma Nyanza in fact is the best. Kech gidwaro gimolom to clay soil. Mamano nwang're kuonde mipudhe Niang. Clay loamy soil. To kirango kata history man Niang kaka wacho jatelo wacho ka no Nyanza emane en hub man Niang. Ochak pidho Niang Nyanza 1901. Chon kabisa gwa ind Kibos kanyo. Kibos Miwani mano ne kanyo mano ochake pidh Niang 1901 chon. Then Gramisi Coast Kocha kundege mochake pidh Niang. Koro our cash crop Nyanza ne en Niang no. To ndalo no ne Niang ne en gima kucho ng'ato tiyo Miwani ne en ng'amo luor ahinya nikech Miwani no ne en hub man Niang. Then ubiro 1922 emogerie kambi mar Miwani. Mane kambi mokwongo man Niang mogeri Nyanza and it used to be very good. In 1922 ne pok onyuol kata wegewa. Bogerie kambi man Niang kwong gere Nyanza i Kenya mangima. Nyanza mochak gerie kambi man Niang ma Miwani no yako luwe Gramisi 2027. Koro moko mineno 1927 1927 yes 2227. Koro kambi moko gi obiro kaka koro Muhoroni kaka Chemelil go mago biro 1970s 1980s. Unwanga Western Kenya kaka Mumias ka ubiro late in 80s ka koro mek Nyanza gi negatie. Koro nyaka
kambi mek Niang ne timo maber, but sani kwa endelea warango kaka gidhi sani nyuok gidhi maber ahinya. Uka winjo gimowacho, but sama donjo to winjo kowacho ni government osetemo. But kirango maber pod pur mar Niang sani farmers go pok omake maber. Koro nyaka wawuok wang'isi gi kaka ipuro Niang. Land preparation very important. Then seeds and research. Nikech chon research mar Niang ne nanda kari ayolokre kalro, but bang'e biro KESREF Kenya Research Sugar Research Foundation. But KESREF ni kendo osedok kari, koro sani gin gi training owacho that training company not company, organization masani puonjo wach puro na institute. Koro jogi nyaka tim research maber wach kodhi, nikech apart from puro puodho maber, tipidho kodhi marach, onge gima ibiro yudo. Koro research mar kodhi ni nyaka watime maber. Taparo researchers sani kuma Kenya nitie, I hope they are doing a good job. Right. We need good seed makao little time to mature. Nitie kothe moko mawinjo ni sani kao 8 to 10 months to mature. More on Brazil. He will clarify. More ma 24, 18 months. Macha sani is obsolete. Kuronya kwa team research sana iwach kothe mag Niang. System mako the man Niang podin pay. Okay? Okay, gilu that certification program. They don't. Nikech kirango kaka jipidho Niang e gweng. Eno tongo Niang, they don't follow. Otongo Niang to okao kothe kato de pidho without saying money and kodhi katango. You have to identify in kodhi enango, tile osenadi, titere puodho nadi. That system is still not there in sugarcane industry. Malo so kothego. Very few people are following that. But majority of the farmers watch kodhi product mako maber. If they can follow that together with the nutrition majatelo uecha, then we are there. But system mako the money and podun pain kabisa seed certification money and kecho chala katagodo maka nitie breeder seed, the foundation seed, the certified seed man kamaro do macha. Koro jogi kia gigi who is breeder man ma breed seed gi to foundation seed gi reported companies mondo yako los yako mi wakulima, and the companies doing that. Do they have the foundation seed? Many question more okay. So these foundation seeds kagen, are they producing it? Mondo give me farmers, mondo kaka certified seeds mondo farmers pay. Give watch on farmers, give away farmers cow, kothe ma give paron ma gi kodhi to give the pedo, which is not true. Okay. Treatment ma kodhi gibe nyaka girang. Kech disease and